Jopiny neno mana ka mjumbe mari en ng'ama ratiro to en ng'ama ok ohero mibadhi eka pesa no biro konyo jopiny. Kineno maber joma CDF okonyo ka mjumbe ratiro en ng'ama ratiro en opuonjo joma joma jokiye otimo gik mang'eny oloso nyaka police stations kuma nitiere insecurity challenges oketo gik maber ndara olos maber to kaka owadwa ni bowacho nitie moko ma kong'isi ni ndara no olos gi milion 50 ting'e ni kata milion 50 no dolos do mi mjumbe moro doloso gimoro maduong' mohingo ndara miero mopano. Mano e gima nyalo bedo ni timore e alwora kuonde mopogore opogore. Nyakwara Ramogi Jwang' wantiere kodi ka mondo mi ibed kod ng'eyo ni gik mage matimore e alwora mari. Wadhi ka gima wadhi tieko to ka wachiegni tieko nimar chenro machielo be ni chako samoro amora kochopo sani nimar odong' mano dakika achiel to romo saa 2 mar okinyi. Wadwaro warang mana weche mamoko mantiere kar ka. Od bura ni mar Iyala. Ilaro kom mar Iyala. Entiere gi pek mane? En ang'o miyo duond buche te nitiere mana kar kacha? Nyaka sani nitie duond bura mano mar mag kweth mar Kenya Kwanza kaachiel koda kweth machielo mar Azimio. Giduto onego bed ni gigolo kacha jood bura maromo 9. Ka Kenya Kwanza ni kata kod 5, Azimio ni kata kodgi 4. Ilaro lemogi. Waneno josiasa ka kelo nyithindegi, gikelo wede kaachiel gi mich ma gichiwo mag siasa. Jomoko mago political cronies gi loyalties. Wach macha ma koro irango ni en gimane minyalo chiw. En adieri, to ka mano ema itiyogo e kinde ma iyiero ilaro jo, jo, iyiero jobura machalo kamagi. Od bura ma kamano bende nitiere gi gino mwanya wacho ni pek moro ka yiero ma kamagi itimo kawuok e duond buche. Ing'eyo ni maka gin agina nyinge moluong. Koro en tij od bura ma Kenya mondo gin ema gibed gi wisdom to gikuong ging'e no ang' mwadwaro East African Parliament. Nikech kirango parliament ni osebedo na kar osara. Nyaka nobed formed, jo Kenya ok osekonyowa kata matin, joma osebedo kuno. To wan gi issues mang'eny ma touch on the boundary. Wan sani kata ga constituted court ma Martha Karua osebedo kadhiye ni an go problem e Kenya, so I've come here, adwa ni mondo owinja. Tinwang'o ka gima osoga bedo koyude en mana coast. Koro gimomiyo bura, gimomiyo wan East African Community bende koro akia.